Machiegni e penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andutho Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' ka wapuonjore wagolo dok e itwa mondo wabed kod ngima maber kaka Nyasaye nochano mondo mi wabed godo. Emomiyo en morna mar rwako daktari wa kendo wendowa odiechieng' ma kawuono e studio abomie thuolo. Obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage aeto ang' wadonje twak achiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth, an iluonga ni Dr. James Obondo Otieno. An alony e thieth mar choke to kod kata choke motur bende. Tuoche ma choke yudo to ka gitur bende wan ema losogi. Koro an mane lony mara to an awuok Kisumu ka Korando, Kisumu West Constituency, kanyo monyuola. Koro tija tatiyo Kisumu Town ka Kisumu County. Seche moko bwadhi oko moingo kanyo. Yes. Wod Kisumu matiyo Kisumu makelo konyruok ne jo Kisumu amor mar bedo kodi Dr. Bondi e studio de chieng' ma kawuono. Adwa ni mondo mi wang'ie chandruoge ma tur mar choke wanyalo luonge kacha ni general management of fractures kata kaka inyalo manage to kapok wachope management adwa ni wang'ie ni tur mar choke gino manyalo miyo choke ng'ato atura kata ibed thuolo mamalo mar bedo kod tur mar choke. Yes, Ruth, chogo kotur to samoro gik makele en kaka mang'eny maneno sani en hinyruok mar ajali mar mitokni kata mag apiko gi. Gik maringo gi kis ema kelo gi mang'eny ka wayudo gi sama gibiro irwa. Moro be nyalo kelo gi ng'ato kolwaro kamoro mabor kata ewi yien. Seche moko bende kitimo sports bende nyalo kelo tur mari ka gimoro goyo bindu bende. To choke moko bende tur ka sama inyuolo nyathi waluongo ni birth fracture. To moko bende nitie miluongo ni pathological fracture. Mago be yudo ka tuo moro mako chogo. To chogo kama tuo mako no chogo bedo mayom to chogo nyalo tur. Chogo be nyalo bedo mayom te dendi te nikech kaluwore gi kaka hormones mag dendi oserumo. Kaka kisewuok e ria. Mago be nyalo kele koro mago waluongo ni pathological fracture. Kata ka gimoro mako akudi moro donjo e chogo kata ka gimoro chamo chogo gimoro infection mano be miyo chogo kanyo chamore to koro sama thini po make setur kendo chogo nyalo tur ka nitie gimoro stress fracture. Kisiko in gi repeated practice mitimo kaka polise ma pangore pile. Siko nyono piny matek. Siko nyono pigi pangore gi gimoro stress fracture. Ma giyudo e tiende gi piny choke mag tielo gi. Koro winyo mag tiende no kuo to lit. Koro kego picha tiro ka tie crack. Mago be timore, mago luongo stress fracture. Koro mago tur mag chogo mwaneno seche mwa kaka uweni. Yes. Ma ang naduogi chien mana matin daktari. Seche ma inyuolo nyathi to choke nyathi tura mano debe ni ka ang'o motimore? Nitie nyithindo moko man gi tuoche mag chogo miluongo ni osteogenic imperfecta. En choke bedo ba mayom kama niro. Koro inyuole kata kosetur iye koro kapok onyuole. Inyuole ka chogo moko osetur already. Mano be timore kamano. To kendo ka sama ichole ka cholo ne bedo matek. Nyathi nyalo wuogo gi kasiandane. Koro kitemo ywaye ka to bam ne tur. Sama iyi kode mondo wuog no ero. Samoro bende ka wuog gi bade achiel to jomoko temo iyi kode to chogo ma kain ma kola mare ni tur. Koro mago waluongo ni birth fractures. Yes, koro mago watemo neno gi. Yes. Ma en gima nitiere kaeto wayudo kacha ni wantiere kod tur ma bende luwore kod accident, tur ma bende biro konyuola nyathi choke ne tur mar hinyruok samori chikori kategori piny matek, tur mar ka ng'ato osewuok e ria hormones odhi piny koro onge teko choke ne koro bedo mayom koro nyalo tur mayot mokalo. Daher mondo mwang'e ne ma en kidienje koso ma gin types mag tur mar choke gidwa pogore kod machane gin gigo manyalo kelo tur to ma gin kidienje mag tur mag choke daktari. Yes, ba kidienje ma kaka chogo tur. Ka gimoro go chogo to pattern ma chogo bo tur koro luwore ka kotiro. To ma bende yudo mana x-ray. Ma koro waluongo ni x-ray diagnosis, radiological diagnosis. Ma en kigo picha king'en to chogo ne tur machal nade. Otherwise ki tur to pattern ni en mar x-ray. Koro kaka maja transfers kesho ng'ado kama. Ong'adore gi diere. Ong'ado kata dichiel ka ng'ama ng'ado gimoro gi musmeno
to mae to linea eno barre chogo barre waluono barre to mae ni bende waluono oblique timore kodhi piny kamae yes so spiral en ka choki twist samoro ni ringo to tindi omoko omoko buru ko ringo to owinyore kama spiral en gima owinyore koro kamano ero to mae ni to ma green stick dwano ko nyithindo choke gi chalo green stick waluono green stick kaka mana kaka dang ikaw kedi ko tur botuo kiture to mbwato richa to tur to kedi manung to endo ko bitur kaka paro eno buma dolore to konchele mangadore kama to konchel dong wami nying machal kama no mumi lungo ni green stick ani yude ko nyithindo ba choke gi podio to ma ni to community den choko monginjore wayan ne alone ne kada ngato go chok bam ni gi bunde lisasi ko to toyo chogo ko chogo nginjere matino kama ko waluone community yes kolo kama ne magdo koro wang'iyo gi kwago picha mar x-ray kinyalo ng'eni mae ni oblique ma transverse ma kama yes to thothne mane mathoro bedo mang'eny kopogore kod green stick mang'eny kuom nyithindo mano wabowene nyithindo to gimipimo nogodo malong'o bende ni kotinde kod choke gi pod yom ok obi mwatore dichiel to botur gi rieko kopogore kod mano momoko gi kuom jomadongo mane mathoro bedo mang'eny en transverse fracture yes en otur twap dichiel to magi tikelo kan die force moro mopogore ma ok dichiel ma kaka to ogoyi gwarungu to mami biro yudo ma iluon transverse to mae ni ka ponine tindi moko kama otitamo yuai tiro linea no to mae ndo ka tindi luorore kama kimoro twist kama take yudo oblique kata mae mago ka kwaido to manto manyithindo mata se wacho ni ko goi kaka gimo biro ma chalo bunde moto choko matini emong'eny ahinya yes jere moro matire kodi e chenro machelo kano tende kod mana weche mag choke gi to ni wacho no kata ntiere chogo ma bende en mobor to tek mokalo e del niluonge ni fima koso niluonge nano mae fima en mar bam mar chok bam ni en mobor e del to kendo en motegno bende yes to del choke mage mathoro bedo kod tur mang'eny choke mabedo kod tur mang'eny en tibia ma piny ni mar ogwandi ma piny en mubedo gi tur mang'eny kech en be mochiegni gi lowo kiringo to gimonyalo hinye to ng'eny en ko tur to kendo ringo be wuok oko chogo thichore mawuok e ringo mwaluongo ni open fractures en ma ng'eny ga ahinya to kendo en be mong'eny ahinya mohingo kana mar bamni kech en migwego mpira igogo mpira matek en ma inyalo ringo to gimoro tuome enyumorie kata mtaro moro to en wagoye iwacho ni luonge nang'o en chok tielo tibia samoro oganda wagi anyalo tang'onwa godo mondo mi ka wawuoyo kama to ging'eyo ni ma e chogo ma Dr. Bondi wuoye ma bende wacho ni nikech othoro ga bedo mang'eny nikech ochiegni gi lo kochiegni godo to ni tije ne bende ng'eny en emonyono piny ka nitiere gimoro migweyo to en emogweyo kae to bo ume gi pien en ng'eni ng'eny pien emoume ring'o tin kuome to kene ka mar bamni to ring'o luore motiek okete diere koro kikoyo to ring'o no geng'o force ma onego ichop kore to tibia ni reto en kimulo kati winjo chogo iwinjo emomiyo ohinyore mang'eny mogoye to chopo ma chogo dichiel ondhudho iluwe no ondhudho yes ma ichogo ni ma to koro ma ni mar bat ma chok bat ma mar bat ma iluongo ni ulna to ma iluongo ni radius to ma iluongo ni humerus en ong'eny kaka fracture mano kanyo mar nyithindo moluar ko gore piny ka gisiro badgi ka pono jamna pono maembe ng'eny gi kolwar kama jithindo ma dichuo ma redho yien koro wayudo gi kajoro waluongo ni supracondylar fracture mar kai ukumbo en bo ng'eny kabisa especially kinde ma nyithindo loro skul ma nyithindo kon dala nyithindo tugo nyithindo pono maembe jamna marach jamna be ok ber kata kipidhe dala nikech bade cha yom ka nyathi to gore piny o bade yom ka to odongo maduong' koro nyathi nyalo dhi malo ka dwa gigo to samo dhi bade so jakore kode to bai gi miweyo yes kuom choke mathoro tur mage mathoro tur ga mang'eny mag joma mine koso mag joma chuo koso giduto te mag joma mine moloyo ka gise aeria koro choke gi yom ema hinyo tur ahinya giture lwetgi gi ka giture bamgi kod gi tong gi ka giturie gin magi ng'eny ahinya moloyo joma chuo
seche ma ng'ato osewuok e ria ang'o matimore momiyo koro dende bedo mayom, chokene bedo mayom, monyalo tur mayot e onding'e, bamne, e chongene kata e lwetene. Koro hormones mage kech koro oserumo ovaries gi koro ti koro estrogen ema loso body mar del bedo mochoke gi bedo motegno kuom joma mine. Mana kaka androgens loso gi kuom joma chuo. Koro kodok kisedhi e ria, iwuok e ria, koro gidok piny to koro choko bene mineral mar choko dok matin koro choko bedo mayot. Koro gitur kata ok hinyore ahinya kata koro imani tuo ni mag matin kata kier mane bathroom ti puma ka osetur. Yes. Ma en gima onego bed ni joma mine kawo gi pek mokalo kaka twak mwantiere godo odiechieng' ma kawuono, gigo ma joma mine nyalo timo mondo mi kata kapono ni owuok e ria to kik obi obed kod choke mayom kata tur mayot e seche ma osewuok e ria. Idwa ne gichamo gik machalo motimo calcium. Choke motimo calcium gichamo kata ginyalo bedo gi supplement wa calcium. Ong'eny kuom joma vegetarians, joma chamo na vegetarian kaka wainde mung'eny ga ahinya. Koro joma mine go bende konegi ni bathroom kidhiye to iloso kama ichung'e cha. Nitie gik moko niketo ka in e bathroom man gi shower cha keto gik moko ma kichung'e to ok nyal kieri. Kier migo kama to kendo in mana gi wach machielo. Yes. E seche ma nikech ing'eni wawachoga pile pile Dr. Bondi ni geng'o ber maloyo thiedho, kapo nono ni wanyalo geng'o mondo mi kik wachop kama koro ang'ang'a mamiyo choke ne otur. Iwacho ni namba achiel en keto gik moko e baf manyalo protecte kata manyalo rite. E okang' mani kata higni mage monego bed ni ochako med supplements e diet ne, ochamo chiemo mantiere kod calcium mondo mi kik obi obed kod chandruoge, nikech wach mar turni kotenore kod surgery mane waneno kitimo cha. Ng'ama osekalo chopo higni 50 mano ria ke jaratengwa en kisechopo higni 45 onego bed ni isekadho ria koro bang'e no kosechopo higni 50 koro ichako gwenyo calcium supplement nitiere ma miyo ji kata chamo ring'o kelo calcium e del kaka omena mago be kelo calcium maber. Omena en gima yot minya chamo. Ae bende ka ineno ka koro dendi jony ahinya to inyalo bedo gi walking aids. Ibedo kata kwa joma miwuotho mondo kik gimoro kata kuomi tikier piyo. Kata kama idake bende nyaka koro ing'i ni tidak e ot machal nade. Stairs, inyalo kier ewi stairs moko maidho go kidonjo e otgi. Koro inyalo temo mago be nyaka koro ng'i kata system kama ng'ato dhi dake. Koro kamago in go to nyaka koro bed careful sama idwa lor kata stair kata idwa idho kama inyalo kier to ihinyori tigori piny. Molo ji ma hinyore bathrooms. Yes. Kotenore kod kaka dilerwa ni nitiere ng'at manyalo bedo kod hinyruok kata pasruok mar chogo to samoro kong'eyo, ibiro po mana nitiende nokuot kata bade nokuot to kong'eyo. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno kopogore kod rem mowinjo kata kopogore kod muoch mowinjo no, ang'o gini bende mako ne to nyalo cheti nyaka bede ni achako bedo kod crack kata achako bedo kod fracture kamoro e denda ka. Mano kwa we stress fracture, mano teni in ng'ama, first of all in ng'ama tich mitimo en routine. Gimetimo ne pile gimetimo kata pangruok ang'o girego. Koro ka in ng'ama pangore tiyo gi tiende ga ahinya pile nyono piny matek to koro kiwinjo ka tiendi kamoro kuot rami to gotieno to remo moingo godiechieng'. Koro mano tiende ni nyalo bedo gi fracture moro kata nyalo bedo infection. Koro nyaka goyi picha, ibima goyi picha mwang'i ta ng'ama timore kanyo. Samoro nyalo timo ni blood test ka waparo ni in gi infection. Kwa hiyo ka blood test normal to koro wakoni wang'iya ni x-ray. Ka x-ray no wayudo ni nitie fracture to koro waketo ni boot kaka mae. Iluongo ni boot POP, boot cast, tiner cast. Koro kama kaka en boot. Keti machalo boot koro nyalo wuotho godo. For some time ka osechango to idok mana routine mar ino ero. Yes. Ma en rem, en kuot, ino wuone nyalo chich. To chutho ranyisi ma en ga obvious kata maneno ga ahinya en ibro winjo ni nyaka bedie ni chogo moro tur. Chogo en gima tek, mako tur to nyaka ibi winje no tur. Yes, ka chogo tur, ka ng'ama biro ni chogo, iparo ni chogo tur to first of all, ka en ng'ama nego kata mpira, kata ng'ato goyo bindu, kata luare wi yien, kata en mtoka. To koyudo kodgi accident to biro ni ka wacho ni rem rame kanyo be kuot obam kata ne nyalo twist ne nyalo komara to nyalo bedo ma chiek moingo nyawadgi wuoth be nyalo tame ko wuothi kanyo bo nyalo ko thudno
tu no luor tiende kanyo te chogo be nyano ko thil thil ke wi pien mume no kata chogo be nyano thil ma oko ma utucho pien koro bano luore kaka accident ne chalo gi kaka pekne kaka obet mumi chogo to chako tucho nyaka pien kata ringo man kanyo go tucho mongado te mano koro luore gi pek mar hinyruok piny rigo neno. Yes. Tapano nyalo bedo rem matamre gi nono nikech kine otur mochako yiech ringo moyiech pien apani en rem ma ng'ato ok nyal tiyo godo dakika 3 kapok ochopo e osiptal. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyo kidienje mopogore opogore mag tur kata fractures kaachiel kod management kanyo bende wabiro donje ka waduogo tok thuolo matin mokalo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. A prominent chief with a scandalous family faces an unexpected turn of events. Champion Africa Marathon. His eldest son mysteriously disappears, but 15 years later... Watch this inspiring and compelling drama, Keliek, exclusively on viewsasa.com. Dial. Samaira, wene kodemo neno ling. Anawinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kaeni. Ka un pok wacho gimoro amora, woguru kae, udhi som oda mar odoho, kung'e gimoro amora. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, the ones that hold ideas, and those that close deals. Let's take those to places where there are none. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo penj laktar ko kalenda Mugi TV ngima en mwandu wang'yo kidienje mopogore opogore mag tur wayudo kacha ni gibiro e yore mang'eny mokalo. Gimo mako dhoga ni nitiere nyithindo minyalo nyuol gi condition ma seche minyuole no to inyuole ka choke neno setura tura te e dindi. Seche minyuolo nyathi cha bende onyalo tur. Tok mano kende hinyruoge mopogore opogore nyalo kelo tur. Ma bende ng'enyne daktari pimona ni joma chuo ema thoro hinyore tur. Joma mine ma hinyore to kiyudo accident en joma chuo. Kiyudo accident kata mag apiko gin joma chuo, borruok gin joma chuo ema thothne. To joma mine koro gisekalo higni moko gisewuok e ria korka nyalo kelo chandruok. Seche ma ng'ato biro nitiere kod tur mar choke, daktari isetimo diagnosis, iseng'iyo kaka daktari ming'iyo michich nyaka bedie ni to choke ne emotur entiere kod fracture. Ibro timo x-ray kaka dipimo nwa chien kacha nitiere kaka ibro neno ni en tur mane mana kokalo kuom x-ray. Kisetimo mane thothne thieth chalo nade? Ka ng'ato biro kod tur maranyisi mar tur mana ranyisi mar tur kuot neno gi bam inyalo neno ka lwete no kuot kendo bam ok oriere kaka lwedo ma pile kaka wang'eyo to koro gimitimo en ni ng'ama obiro kod tur first of all nyaka ikedne splint gimitemo geng'o go tiende no mondo obed e position achiel wakedne splinting ka splinting biro konyo yore mang'eny kiwawe abad ng'ato wenge di kama koseturo winjore mapek omedo hinyore leche moluwo kanyo bende chogo motialo chwoyo to ng'ado nerve ne no kata gine mag remo go eko leche mag remo
be unyalo tucho kendo koro obedo masira maduong'. Sasa moro nyalo yudo ni bad no koro buma ng'ade oko. Koro kiketo kama, iketo na splint, ka onge splint, inyalo kata yana moro maungu machiegni. Kaka bao. Kata bao, kata kete, kata katon inyalo bano kama ndi tuene go. Ka nitie loba pengi tue tiene kanyakla giriwore achiel. Tue tiene gi ariyo, moro splint the other one. Koro mano watimo, nikech ugeng'o rem, uweyo alignment bedo, kendo medo hinyruok mar gik mantie leche mobedo maringe bath chogo kanyo ya. And again, kaka choke maboyo kaka mag fema mowacho cha, kuom joma tindo ma pod ring around, ohero kelo gima luongo ni fat embolism. Ondhudho maien oting'o mo mar ondhudhono. Mo mar ondhudhono kowe wenga to nyalo dhi e remo, donjo e remo circulation. Kaeto dhi e lung mari kata brain. Kaeto waluongo ni fat embolism. Kaeto condition ni nyalo dhi piny methatha bende. Koro kiketo ne splint no be geng'o gima kamano mondo kik otimre. Koro magi gik manyaka watim sama jatuo biro. Kae koro inyalo ore x-ray. Samoro bende remo chogo kotur remo mang'eny ma kata ka ring'o kotuch to remo mayienyo kuod ne en remo chogo tur remo chwere iye koro kuod mineno kanyo. Koro remo ka ni oko mar leche monego bed noringe kowuok mang'eny kaka kae ni bamni ka nyalo 1.5 liters achiel konchiel kendo koni be 1.5 liters. Koro ka gitur koni koni yani ise lose liters adek e dendi. Koro de nyalo dhi e shock. Koro kidhi e shock koro nyaka wageng' shock ni. Koro imedi pi mondo med volume mari bed normal. Kech remo gi osewuok oko mar del. Koro pressure ni kipimo to dok piny. Koro mago gik manyaka watim mokwongo, iketo ne pi, itimo ne splinting, imiye pain killer bende of course. Ne rem, En rem ma en gono kech rem be kelo shock. To ka en ng'ama ne chogo tucho den pien, be ikete antibiotic gi tetanus. Ka en gi kidonda moko mag pien mag inagono. Ng'ata mayudo ma pok obedo vaccinated gi tetanus kosekadho higni 5, bo wamiyo tetanus toxoid injection mondo wageng'go tetanus. Splint ni Dr. James, en gima une manyako kete koso wanyalo kete koro. Iya kata kete dala jotuo biro koso ketnegi kete which is a very good practice. Inyalo time kata dala, ing'ado ne keto ne gigo gi jotuo dala kumago setimnegi. To kapok otimnegi to mane gima onego otimnegi. Kata ambulance ma dhi omo jatuo moyudo accident nyaka ting' gigo kadhigo e site. Ma ok onyal kelo jatuo ka bade wenga mano gima konyo jatuo no. Yes. Ma en gima oganda wa nyaka ng'i kaka inyalo tim, kaka inyalo twe ketego. Ma dwe ni mondo mi kawe thuolo ni Dr. James mondo nyiso oganda ni po nono ni iromo godo kati neno kati yudo ka ng'ato tur seche ma ikelo koncha kaka inyalo twe ketege yo makare, nikech samoro ng'ato nyalo twe to kotwe yo makare. Samoro twe ma ang' medo kelo hinyruok moingo kar mondo mi okel konyruok. Chutho splint ni e kor gweng' onego beni watime nang'o mondo an bende ang'e mondo chieng' moro kapo nono ni anyalo konyo godo ng'ato to oganda wanyalo ng'eyo kaka onego bed ni time yo maber. Splint kiyudo to itwe uketo kata katon moro bane motegno to ikete go kama to kiridi. Ok iridi ahinya. Ok iridi ma ikete ma kata inkebi yo kama. Chogo no kende milion 10 to kikiride. Kiride matek to ketho remo ma ringo. But lwete no nyalo thoth bende kikele to ng'eny go yudo samo ka lwete to completely. So lokore ting. Samoro lwete no kuot kabisa. Nikech kedi ni orido. Kaso remo kring maber. To samoro be ikete cow and loose to wang kuot no medore. Koro bedo tight. Koro ikete moromo to ng'ama seket ne gima kamano be nyaka ring go osiptal. Kidwa kithiedhe dala to king'i lwete no ka kuot to nyaka koro itang' ikele osiptal piyo. Kech onyalo loose lwete mitemo konyo ne. Kirito nerves go moingo bang' 6 hours. To that koro chuth. Bade no koso jatuo. Bade no koro tho. Kata koro iweye chogo no changi to nerves go ok bi duogo e wang' kendo. Koro gigo be nyaka ging'e. Gikonyo adier kech giketo splint gi yore jotuo. To moko bende temo thiedho jotuo dala ka giredo gigo matek. To redo gi kiketo nyaka itang' kendo kukuot ahinya to igonye mbeke.
kendo no kukuot ahinya timbeke ikete gi malo kamae kata ka jatuo no dhi nindo kata ka bade motur tikete wi pilo gotieno konindo to okete wi pilo mondo koro kuotne no dok piny kata ka tiende be motur gi kum sami fikete gigi go to ikete wi pilo kama mondo kuotne no bondo mano duoko kuot piny yes kendo duoko rem bende piny o debede ne momi kidhi e ward ma samoro okete jo apiko matinde gi otur tido ko ng'aw tiende gi malo yo ng'aw gi kama nikech wadwa nwariegi kendo kigi kudi kuot no gimwa luoro nikech kuot no kosekuot ahinya to gimoro luongo ni compartment syndrome nyalo bede ma tiende no kuot kabondo bede kedo bedo kabondo moting'o pi go eko kae mano kiseneno to ing'eni in gi problem mano kata ka ng'ama dwa thiedho jotuo gi dala bon setas man go dala kiseneno kaka kabondo sebedo kama ithiedho no to koro mano ng'e ni koro jatuo no nigi problem first of all iket tiende no bed malo moingo dende then iring kode osiptal yes makato doko ni itemo konyo dala to matek mondo iyud laktar molony mondo mi koro okawe gi kanyo thoth ni seche ma ikelo nu oganda mantiere kod tur mopogore gi daktari iyudo ni kaka nipimo ni samoro sekele gi ketego kutwe godo chuth ikawe gi kanyo titere x-ray mondo mi koro ifweny ni en ma koka wachako thieth yes ka chuth kam fracture ok en gima x-ray ema diagnose fracture en ng'ata nyalo diagnose dala kucho tielo kiseno kotoro bam chogo bethore fracture seng'e ni mantie koro wan x-ray ni wagoye mondo wang'e kwadwa en type mane type mane to wadwa keto thieth mane mondo miye gi gima ne midwa keto ne ka en transverse to ling'a moko wuoka gi nyawadgi to plasterome okega plaster cast so vera kata kowere turo kata linear fracture moko tur okowenya wadi fracture plaster okay plaster bru we pen kila keno supporte kuro kuketo first to comment tur ken mago nya timo kamano to ka en chugo mowere kaka ma ogik mani watini ka gima were ge wadi mago kuro dwani mondo watil mondo timne gi operation internal fixation wayawe to kata duoke kwa yao to keto ne chuma mondo kur bedo alignment kit ko bedo aligned to tindi biro bedo machiek tindi be nyalo ti kolwore kama oro lwore kodok iye ngin tindi kata ko chang kodok iye kama to kinya wuoth kodok oko kama tinya wuoth koro mago alignment go makoro yengo ni kelo chogo be moture ginene kaka ma dwaro mondo ketne chom theater ma nyalo weyo ma nyalo weyo yawe mano ikete plaster cast ma nyalo weyo ke chogo chore winyal kinya yudo method miketego minya duoka bedo kanyo moling magi mabiro gole onge ma bi weyo mach bi weyo airline no bi weyo hairline yodwa chalo gi ma daktari po en mani koro mato ma were ma joko were yes ma chulo ni impacted to ma displaced mana kaka magi bodwa chalore to ma were ma were to ma ko were koro kaka magi dwaro thieth ma etere theater gi magi ke mai no kinya ruo gincha madonji kama iketo chuma ma luo ma lu maket gima mondo riw gi kanyachia to ma ka wewe ni keto plaster kaka en oblique spiral ni ogo kier ko kier oko bibedo kama bedo sasa me gino okiero nyumore kama to kai to tindi no chango ka check wango nyawadi kai tibilo ngamongol yes ise ng'iyo ma idwaro x-ray osetimne x-ray ise chiwo pi mondo mi kik del dhi e shock ise ng'iyo ni ma ato nego beni timo ma onego beni weyo to ne plaster kamano thoth ne chango mar chogo mantiere kod fracture nyalo kawo thuolo maromo nade kaka nyithindo matindo ducha 4 weeks jumba beach jo green trika green stick kata chuga moto kata were ma nyithindo gi chango pimo lich jumba ng'wen osechango to joma dongo adults teenagers gi to jumba 12 yes seche ma chogo chango ni thothne ochango ga ochomore achoma kende kaka Nyasaye no chweye kaka Nyasaye no chweye mak mana ni ka luwore ka ko hinyore kotur ka fus mane ntie oketho blood supply ma
kama otur wado to samoro miyo chango ne kubed maber piyo to ka en small force kaka magi kito chango piyo dweche 12 osechango ya wuotho to mogo nitie mabende kaka moere ni ka ring'o moro kaka mabe ka ring'o moro dhi modonjo kind chogo gi chogo mwaluongo ni soft tissue interposition koro chogo nok bichango ila moko wakete traction miseno kwa twene gik wako weight waketo samoro ka oginyala afford surgery to waketo gi traction to ka peber ma ring'o moro kodonjo kind chogo to chogo no bichango to ka ring'o donjo kind chogo to chogo nok changi man kata bed mana 20 years koro formo joint mpogo waluongo ni false joint koro okochangi to ka gimoro go matek kama be gi high energy kaka mag lisasi be miyo chogo magani othogi keji energy hit no nego chogo ko chogo magani be nyalo tamo chango kata nyalo kawo time mondo changi koro mago be wanyalo golo kuonde mosethogo to waketo wakawo choki makae choki mopal makani waketo graft to chango bago watimo wanzo ni grafting bende na chiel kuom yore mag thieth watimo bone grafting ko tamre chango kata ko budho ok dwa chango wan gi delayed union non-union mal-union mama go ginango daktari delayed union en chango ne obudha minga non-union otamo ne chango completely to mal-union chango yo mongala mo boko loyere yado luore winyawadgi oro winyore kama mandi lo mal-union chango le mo kuber koro ilabe minya turo tirie yes kose chango ticha kituro na turo tirie kakuro otamo wuon go wuoth kata tiende ni check makuro konyal wuotho go to wature to waketo ubide winyawadgi to waketo chuma e kanyo magi kwatimo another thing wabenyalo mono chogo chango pien ndawa ma jimadhoni ndawa is a very bad thing kata alcoholism caffeine miyo chogo changi kiyudo ng'ama madho ndawa to idwa timne surgery ma chogo to you have to agree kode ni ndawa kumi madho sama chogo no chango ko siko gi ndawa to chogo no bichango kati ket bende chuma ma chanade ndawa rach ki chogo kabisa yes iwacho ni ndawa ntiere kod ang'o momiyo onyalo caffeine ma wantiere kahawa ma modho ni mantiere chembe gi ntiere chai ma wamadho ni yes ndawa chain smoker yone kahawa madho to is okay kahawa ma madho ni chain smoking ba kuri ni medha mandawa ni batho kitanda ni kanyo to in a ward emi okwaye ndawa mondo bi hospital fracture ward okwaye kong mondo kel ni ward ke jomoko pando kong kel ne jotuo yes wakawiye yeyo ka waduogo to wadhi nyime samori madho ndawa daktari wacho kacha ni bed motang' mokalo ponono ni tur katido fracture to okidhi chango mayot kwa duogo wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisude. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Inok nyal neno ni nyithindo gi kudwa bet kamoro achiel kodi? Shok mano yudo gi nyoro cha pod chandogi to kapar ka shok no bro rumo. Bende nitie ng'ata kae mosegago ga nyathine picha dier mae UV. Ere kaka unyalo wacho na joma richo ka? Samaira, wene kode moneno ling. Anawinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Ng'ata mantie e ambulance no ok bichango. Jogo te un ubro ikogi. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Jatend Kenya William Ruto bedo gi twak gi jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta wi ng'ur manyo wuok ni sirikal odiyo bajed apis Uhuru. Kaunti zogolo ywak ni duol mar KRA dwaro ni gichulo osuru kuom omenda ma gichoko kaka yuto magi. Ma edhera manerao unego. Ma yiwe manadongo kaka rapar. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul.
to kata kamano sama giwuok cha yudo ka rawo ni pod nitie. Jodak mananga Iseme East ogolo ywak ewi midhiero mar rawo mamonjo gwengego kendo keto ngimagi kama rach. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wa mor mokalo mar bedo kod Dr. James Obondi studio kawuono wang'yo kidienje mopogore opogore mag tur. Daktari ne waneno picha ma bende dipimonwa stress fracture ma bende en ka itiyo kod tiendeni mang'eny ahinya kotore kod tich mitiyo kapo nono ni in obila usikupanguru kata in soja usikupanguru nyono piny matek ndiko piny matek no nyalo miyo tur kata fracture bedo e chugu. Adwa ni mondo mi oganda waone kaka gino timore kod kama thothno thoro timore to ranyisi ni sinyi wani boneno kacha ka samoro ombong'ni okuot to remo ten en sensitive mano gin moko makineno tinyalo chich. Daktari, ma en stress fracture? Yes, ma stress fracture kaka nene chogo luongo ni fibula. Piny kanyo kisiki wuotho timori kama gimoro miluongo ni cyclic stress gima minore pile pile. Kech kata mana waya kiketo idwa turo waya time kana twist sate nyaka ya kawango tur breaking point koro chopo kama ni breaking point koro mai olungo cyclic stress en kisiko tiendi ni sikinyono go penyi go gine matching to koro mano kelo stress cyclic stress kai to give way to kelo gino kata kabo ng'eny gi bedo chogo ni bende chogo ni walungo ni gine fifth metatarsal mai dhano ng'eny gi choke dend gi daktari 206 bones ndise wachon wani en 206 bones mafima emotegno to borie mogik kato koro mokogo to ichoma ane wantere kod picha machielo mabende ni tang'onwa kotenore kod twak mwantere godo odiechieng' makawuono weche mag choke kachiel kod tur mar choke kaka inyalo geng'gi kod kaka inyalo thiedhgi. Seche mosethiedhgi kaka daktari ni pimonwa chani namba 1 en mondo mi iket splint kata itweye mondo mi kiko sudi ka jatuo biro ibro chune pi mondo mi kik dende dhi shock kapono ni nitie gi rem nikech nyaka bed gi rem ibo miye pain killers kae to kapono ni odhi ahinya kata orach saidi to nyaka ang' timne bero tok kosetimne thieth bang'e no itimo nang'o mondo mi chokegi obed motegno kendo maber nikech kowe kata gi splint ahinya dongo dhi kwamo kanyo dhi moko kanyo. Yes, kaka splint opaket amiyo jotuo mang'eny wadwa ni mondo timnegi operation kiketo splint especially kokadho joint to joint no kobedo ducha jumba uchiel kaka wacho no joint bedo stiff hai be kiketo gato mondo nindo pinya minga bedo gi problems mang'eny kaka bed sore kama nindo bono olokore adhola konindo bende ataro pile pneumonia be buma ke walongo ni hypostatic pneumonia to ka joma bende joma otegno mo yikgi ng'eny kaka degi kwero gi gimbe kiketo gi traction to gibedo senile walungo senile dementia koro rochni koro ng'ama kata wacho magige nono kata oko ne makoro mianore godo koro mamiyo watemo mondo thieth ma timo mar operation otim piyo mondo ng'ato wuogie ward kendo kiketo budha minga bende blood clot bro nyalo bede tiende kanyo ya se wacho ni ondudho ka be nyalo donjo circulation kelo embolism to kobola minga to bende clot bedo koro wanyalo miyo yath moko ma mono clotting tim luongo ni anticoagulants gimbe oketo ne gi jotuo as a routine as a rule jomadongo kisebedo 20 years and above tin gi major fractures ne kwa kidney yedhego ke ji mang'eny tho nikech clot no ko lodge modhi lung maji koro kiyueti tho jogo ma tho suddenly after surgery even before surgery koro mago wa prevent kapok watimo kamano. Daktari kapok wachopo ka ane antiere kod kes moro owadwa noero idho yien to noero ga gore piny sasa mo idho yien to gore piny ko idho yien to gore piny tido ka ndiere moro noketne plaster to ka nogol plaster to noyudo ka bade no obet ma kagima omich kagima obedo matin ma nyiso nang'o ma nyiso ni plaster ni obudho nokokete makare koso no gima luongo ni disuse atrophy muscle kok tigo to bedo matin ma yudo ka joma polio mako ka tiende gi thindo nikech muscle nok ti muscle otho koro onge contract okot bel machui temiro ka footballers kata joma goyo rugby
bede gi dongo masulu nyaka bed in use to ke spleen den yeno ko tiyo lenga lenga kanyo to loose koro dok matin waluongo disuse atrophy mane nano no yeno sama bene jogo no keto ma tight to tightness should have onego bed je to complain te yo jang complain ya ke ma we yo bad no we yo ma ta ta bende ma bad na kaka ma wacho ni compartment syndrome ki kete ma tight to kanyo ta ma nav no kurungi ki gunya do to nav to ti mago bende nya ko avoid such ma keto spleen to go yes kaito bange ko se gol na kata ka ngato se e bero ngato se e surgery o se gol ne splint onego beni otudore kod laktar mar physiotherapy ko so physiotherapy kata ruecho nyalo tima dala immediately day one ko se tim ni operation onego beni physiotherapy so chako tiye pen kila nyaka mi rem kata ka physio tim ni exercise to koro kiwinjrem koro mane gi mwanti bonga physiotherapy chakore day one bang surgery an choga me chomo nyaka bed stable ma je tu nyalo jono go piny matin kata badi ne antimo kamano any metal material mitiyo go nyaka ket stability ka onge stability then onge tiende keto material yes koro badi no exercise ichako immediately joints gi kiweyo mabudho ominga to koro duoke kama kata dole kata rie biro bedo mantek ma will mean another problem koro ichake chon ket ka chogo be poko chomore mutegno maber to chako timo exercise kama bange kiweyo jumba deka ngwen koro en stiff koro kedwa chako to kata kami kete frak kama ni se chomo tena turken kata chuma mani keto ma kind plate screws go nyalo wuok koro gini chake teka immediately ma jatuo ng'e kode pile okay we mondo ko sedhi koki ichako timo bange to jotuo mang'eny bende mistake bedo margi kech ko kone gi duogo hospital waya moro samoro iketo ne waya moro pin mane oko kama ikone duog bang 3 weeks mondo golni ng'ama chelo de mi instruction ni duog 2 months koro eno duog mana 2 months no to pin no pod ni oko kanyo bade no because stiff to muto no titi maber koro bodo oketiada mondo release ligaments in said otuogi mondo chako no dok another surgery your instruction mag physio bende important kapo kwa ng'iyo kak weche mag physiotherapy gi kata exercises manyalo tim ne chogo motura ahinya e tielo kata e ombong jogo ma itimonegi gabero Dr. James ta oketnegi chuma kata oketnegi waya mane wachoka thoth ne thoroga ywak diere makoyo ng'ich giwacho ga ni gini remo saidi debede ni ang'o matimore diere makoyo ng'ich koso en ga ang'o matimore momiyo samoro gigi remo to nego beni en mar kelo kwe mana ser ng'iyo kata na se somo literatures mag journals gi pokaneno gi wakama but kapare gi paja en di chuma gi ringo pogore gi temperature his capacity moluongo ni specific heat capacity nyalo bedo ni chuma ni absorb change of temperature go omiyo kata ka nindo to chuma mari ninde kata bath kitanda iwinjo ga ng'ich poingo dendi koro gi operate no machiel gi del apano mano bende nyalo bedo to aseso mo papers mang'eny to pok ayudo reason kech bawinje kaka jotuo mang'eny wacho da winjo tinda winjo ma golna chuma ni koro awinje kinde makoyo ng'ich ni mano kende mag winjo to higni moko to be gisedak kok giwinje koro en saboro en psychological saboro bende I don't know really asepare many scientific way to literature mopogore opogore to pok ayudo the answer for it but it's real kech jotuo mang'eny ma multi-sectoral asebedo ka penjo gi questions moko mopogore gi jawadgi koro to gin gi the same answer koro nyaka beni there's a common gimoro ma common mboriwo gi achiel no yes chiwacho gani ka jedek ang'wen wach gimoro nyaka bedi moa kuonde mopogore opogore jolang'o wache yango ng'ato kitali biro igol ni chogo gino ka wacho ni koro emomiyo asesomo gigo to literature masomo mag published mag gine jo agi pok watimo research on it pok publish any publication to kwasomo literature mag bone and joint journal to kane ka osewacho no anything don't talk about it I said Google I said timango I said waro research on pokineno yes ma ani dwani wapujire godo ang'o daktari kwa dhi picha ka picha okang' kokang' ma ni to koro kaka joint bang surgery nyaka tim ni strengthening exercise mag muscles
Kech go wewe ni kidney castro onge kosegol to tiendi oling muscle gibo bedo matin kaka wasewacho cha joint gibo bedo stiff koko chake chon to stiffness of the joint e gimo kadwa iluongo ni fracture disease muscle wasting, bone wasting, and stiffness of the joint iluongo ni fracture disease. Koro kaka bone wasting bentie ko kitigi bone ibo kitigo mawendo bedo weak. Choke bedo weak. Koro tur piyo endo nyacha ko tur kendo kapod ochitemo chango. Koro chango ne bok piyo. The more my exercise o team, the more my bone stock be bedo motego. Yes. Koro magi exercise mag joints gi temo improve muscle exercise kaka calf muscle maeni. Joint temo mag hamstring exercise be ni kanyo. Koro inyalo bedo go ma bende gino ywayo tiendi. Jomoko bende gi foot drop ka nav makama ohinyore. Koro gibo timo ne gima noyero. Magi gik jok ma olonye manyalo timo kata magi jo physio kata wan wanya nyisi timo gi dala. Kaka kata kori keta band. Keto band kanyero ti temo stretch kama to gina temo stretch to magi nyatimo kata dala. Kata magi you can do at home. Koro ng'eny exercise bende kata mana kibede kitanda ikaw tindi timo ni idangu tindi kama bago be enough joma timo ni knee surgery. Yes. Daktari dwani mondo mi ing'ina open fractures mani wacho kata ni samoro en fracture kata tur manodhi mobedo mo oyiecho ringo mowuok nyaka oko. Kako onego bedni rite kapok ochopo e osiptal kata kako onego bedni ng'iye mondo mi kik orwak kendo tuoche mamoko nikech ng'eni onyalo chaka matin to e kaka okelo chandruok machielo mang iwinjo ni ing'ado tiend ng'ato kata ing'ado bad ng'ato. Ng'eto no osebedo mang'eny kuom open fractures nikech kaluwore gi accident samoro bende open fracture no ketho gik mang'eny e tiendi makoro yudo ma the only option wan go watimo ni amputation. Ke samoro en crash nyono ma toyo ma koro nerve go bo ketho te. Ko tiendi no onge kata bed man idwa thiedhe ndalo marom nade. Koro useless. Koro watimo ni amputation waluongo traumatic amputation mateni wagolo mana kama koro kethore no. Koro luongo traumatic amputation. Mondo iweni tiendi no ko nyalo rwako gi tielo mabandi acha ma prosthetic cha iwuotho go maber piyo molo ka ng'ato dwa kete ni koka tuwe timore ka ibu kawo kata 3 years to pesa be onge go. Koro ng'ade no timi prosthesis you walk even after 3 months you are already on duty manche timo chot. Koro open fracture gi kawo yudgi maduong' ahinya ok onego thiedh gi dala en gima koseyud tero osiptal. First of all, bone kosewuok makoro chikore oko already en contaminated. Se chilo mang'eny ma grass kamogore no low ni kanyo. Onge jachomo mabiro chomo maluok logo dala kucho ma odwoke wang'e. Koro nyaka iteri osiptal wami tetanus, wami antibiotics, wami painkiller, wami fluids, wateri theater, waluoko tiendi no. Waketo ni chuma mwiluongo ni external fixator machalo aerial ni. Kaeto iluoki katieko ndalo kwase luoke mobedo maber skin loss no be nyaka ma make sure ni bone no bok waweyo nono ma yamo kudho bone waduoko iye or ka chogo pien makanyo rumo wakawo pien ma kaini waliro to waumogo kama wakawo pien ni wang'ado kama to waduogo umogo koni kama mano watimoga mondo kik bone obed kangineno kama kech kotuo to setho already. Bone ke wawe ako neno kotuo kando tiene ni bone te dhi wit hogo to ka sama ng'ato hinyore ka iume gi pien ma fresh gi muscles go to konye koro beda kamano kech en gi blood supply from gik mikelo ni go wiye koro mano bwa timo kamano ero to kaeto waluoki ma kabisa kata ka wayudo sand mantie waluongo debridement koro wagolo sand mantie gi lowo mo donje ko eko kae no muscle mosetho monyosore wagolo mwadang' wagolo oko te mwaweyo mana gima chwe remo gima chwe remo mwaweyo kana muscle makimulo gi stima to gwani kama mane muscle manomol to kimule gi stima kama to mano be nyaka igol oko te koro dong' iweye kamano koler iketo ni chuma ma oko no aerial tiume to sama ng'ato hinyore no bende uume ko en accident motimore ndalo ma jo ambulance odhi to kanyo umo gi gine ma cotton ma sterile
dress a padding mondo keep bleeding man kanyo timre. You stop that bleeding by dressing. Maluongo farm dressing. Kaiti kele hospital. Kaito bende seche ma umeno yudo ka thuolo mar chilo kata burudhie bende koro yes. Tapa ni point mabende kikiwa wil godo ni seche ma chogo sethiro ko te matek mondo mija tuoni ochope hospital nikech chogo ni odhi tho kapono ni okotimi gimoro mapiyo piyo. Yes. To ka jatuo oseyudo thieth daktari mogonye odhi dala seche ma nitiere dala moro notimne bero moro otimne thieth mopogore opogore ere kaka onego bed ni ng'ato ritore mondo mi waduok chien thuolo mag tur kendo nikech ka ng'ato osetur to nyalo tur kendo nyalo tur dinwe. Koro wamiye exercise mokwongo kapok wadischarge to itimone physio ipuonje wuoth wamiye gi walker frame walker ka wuothogo koka en ng'ama nyalo wuotho gi crutches bimiye ipuonje go pok otere dala ma make sure nong'eyo gima dhi timo kae kodhi dala wanyiso caretaker mare kata en wuon kata family mare kaka wound no onego bed managed wound no ok mul nyaka duogi ma wan mwagol usi gogo ke jomoko ka jatuo osedalo gichako rwayo gi pi maliet gi kitamba mochido gi yedhe mag dala mag kawo dang gi ire koro mago be kelo tabu nikech ka chuma ni ei kamiseloson to ng'ato dhi kelo infection koro ing'eni chuma no bibu magol chuma ne gima gine irite moingo kata miaha iwinjo en ko se que ka dwari irito maber ne gacho koro mane waketo chuma no mondo kik gimoro donje ma chalo infection manyalo biro. Erokamano daktari amor mokalo to gigi wanyalo geng'o tur mag choke gi wanyalo geng'o kaka kuom ranyisi kaponono ni in ng'ama miyo chaka ritori chon monjik mo cham calcium supplements mondo mi kata kisewuok e ria to choke di pod bedo motegno watim exercises kaka nipimo kacha ni seche moko itim exercise to nitiere kaka otedhi obwongo ni gini ok dware del koro del chako tho kidenyo mopogore opogore to gigo manyalo hinyi bende tema tek mondo mi bed godo mabor to ne jogo mabende samoro ndiko piny matek stress fractures ka ginta kene ginyalo avoid nang'o. Ginto mano koro occupational risk asad waluongo ni occupational hazard nikech mano koro mano nyanjgi mano nyanjgi koro nyaka gibed godo. Erokamano ahinya. Wach mogik daktari kora koni kaka tuo kaka ng'ato tur to kaka chogo ko muko pien mokadhogo jatuo nyaka kel mana hospital ok nyal thiedhe dala chogo moture fuond ng'ato bende nyaka thiedhe hospital nikech fuono no koko chomore maber modok e wang'e to badi no kata joint no ok bi tiyo kendo ayudo buogol kut en stiff ok bi rie or ok bi dole koro bago nyaka kel mana hospital kema mosedo fuondi ok en gimi thiedho dala gima ma chogo sewuok oko ma koro thir neno ok en gimi thiedho dala mano gima nyalo wego jo ramogi mondo winji. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? An andia Kisumu kaeni inyalo yuda Rasia Monday chakre saa 2 okinyi nyaka saa 7. The same day yuda ofisa Rivedo Center Insurance Plaza Kisumu. Wednesday get Saturday Nakuru. Yes. Namba mar simu? 0716 228 338. Mana namba mara all the time. I got another one been 715 12004. Mano bende tiyo to machelo ni matiyo gani. Erokamano nyaka kamano bende kokiyude kwondego tinyalo google Dr. James Obondi ibo yude maler kendo ibo yude kamora mora ma intiere no kendo bro mi kony makende. Daktari erokamano. Erokamano nya Ruth. Erokamano ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ambe apuonjora mang'eny kaka puonjora ga pile chenro mar penj laktar nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani ngima en mwandu.